Machiegni jahera mar penj laktar kokale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mataye chendo ni en Ruth Otieno aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni kawuono wantiere kod wendo kendo daktari marwa mobonyiso wa nyinge en ng'a, en wuod kanye, en laktar molonye weche mage kae to wabodonje twak achiel kachiel. Akwayi gi ng'wono mathoth ni kawe dakika matin ibede mos kik ichapni matin mondo mi winjie puonj ma wantiere godo odiechieng' ma kawuono. Machiegni daktari e penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Erokamano. Nyinga en Mathias Odera Kech. Anan wuod Kanyada. Bur skul moro ni Pundo Kalanya. To sani to atiego nyithindo madwa bedo laktar e mbalariany mar Jomo Kenyatta University. Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. To bende athiedho mine e osiptal mar Mama Lucy Kibaki Eastlands. Apani mano. Mano romo ithiedho mine tiende ni in laktar molony e weche mag mine makapono ni ng'ama miyo moro amora ntiere kod chandruok moro amora to kobiro iri to chandruok ne orumo Dr. Mathias. Mathias koso Matthews koso Mathias akikalok nyingi daktari. Daktari daher mondo wagoye mbaka kotenre kod chanjo mwadendo kata ni HPV, human papilloma virus. Kapo kadhi mabor ahinya, human papilloma virus chanjo ne vaccine en chanjo ma chalo nade kata chutho tich ni en ang'o? Mokwongo en ni tuo mamako kar nyuol, dhofuku mar kar nyuol. Biluongo ni cancer mar dhofuku mar kar nyuol. Ikelo gi kudini miluongo ni human papilloma virus. Kudini ni ng'ato yude ka obedo achiel gi ng'ama dhako, ka ng'ama dichuo obedo achiel gi ng'ama dichuo, kata ng'ama dichuo obedo achiel gi ng'ama dhako. Wang'eyo ni kuom 99 ewi 100 mag kansa mar dhofuku mar nyuol ikelo gi kudini ni. To bende wang'eyo ni kudini ni mako ji mang'eny. To thoth ji moyudo kudini ni tieko gi dengi gore gi kudini gi magitieki. To matin to kudini kelo kansa mar dhofuku mar kar nyuol. Koro chanjo mar HPV en geng'o kudini ni mondo kik omak ng'ama dhako, mondo kik obi oyud kansa mar dhofuku e ndalo mabiro. Ilere maber mokalo en wach maduong' mokalo ni en chanjo mageng'o mondo mi joma mine kik yud kansa mar dhod kar nyuol kata dhod nyodo. To kute gi iketo gi kuom joma mine ka okalo kuom riwruok kod joma chuo ma bende ema ka ng'ato riwore godo to kete thuolo mamalo mar gamo kute gi. Ang'o momiyo ipani mondo ber mondo mi wabed kod twagni e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono daktari? En ang'o ma diher mondo mi jowa ong'e ni ber ka wabedo gi twagni odiechieng' ma kawuono mar chanjo mar HPV ma en chanjo mar human papilloma virus mondo mi joma mine kigam kute gi ma bende nyalo kelo kansa makar dhod nyodo? Mokwongo ka ing'iyo kansa mar dhofuku mar kar nyuol en kansa okawo namba 2 kuom kansa te ma mine yudo. O namba 2 bang' breast cancer mar thuno. To en namba 1 kuom nego joma mine. E Kenya kaendi mine 5,000 gimoro 200 higa ka higa nong'o kansa mar dho ofuku. To kuom mine gi 3,200 kansa ni nego. Samoro ng'ato nyalo wacho ni 3,200 en ng'ama chanade. Kikawo matatu mar minibus mating'o ji 32 mano matatu 100
nyiso ni e bang' juma achiel matatu moting'o ji 32 nego mine. Ayo marach ni matatu ni tuoni eto mine kende monego to matatu nego jomoko kata nyithindo kata joma chuo. Koro king'iyo ni e juma achiel matatu mar minibus moting'o ji 32 matetni 2 nego ji. Mano nyisi ni tuo mar kansa mar dho ofuku en wach makoro sani nyaka ji okaw motegno. Keche ok en gima ber ka tuo mar kansa mar dho ofuku ni nego joma mine machal kamano. En kwan man malo. To bende kaka wan lakteche wawacho ni dho ofuku mar kar nyuol chalo gima nie liare. Ok en gima en gima odong nie gi iye matek kabisa kaka kansa mar obwongo kata kansa mar chuny magi duto nitiere iye. To kansa mar dho ofuku to ni mana oko kama wanyalo nene. Mano mokwongo. To mar ariyo bende kansa mar dho ofuku ok chakre achaka ni pap. Ochakore mos mos bang'e gini moko 20 eka ng'ato nwang'o kansa. Nyiso ni kansa mar dho ofuku mar dho od nyuol ok onego bed ni nego mine ka en gima biro mos. To bende ok en gima opondo ahinya ma ng'ato wacho ni ok onyal neno. Ma emomiyo dwarore mondo wakaw kaka lakteche ma Kenya ka mane gi umbrella margi miluongo ni COGS to kata riwruok mar lakteche mamine me piny mangima kata me Kenya ka okaw wachni motegno ni ber mondo mi minewa kik ibed ni tho ne kansa. Mokwongo inyal geng', mar ariyo nigi chanjo, mar adek kojuke mapiyo piyo to bende inyal thiedhe ma ng'ato daga ngima maber. Iwacho kacha ni en kidieny mar kansa machalo mantiere laro minyalo ne okaw thuolo mang'eny kata thuolo malach ka pok ofwenye. Koro adwani mondo wang'e ni kotenore kod picha ni daktari, picha mani kelonwa mar mondo mi oganda wa one kar dhod nyodo ma bende wawuoyo kuom chanjo mar HPV ma bende kelo kansa mar dhod nyuol kata dhod nyodo. Machiegni daktari. Inyalo chunga. Koro nyaka ka e ot nyathi kama nyathi bedoe dobe kama remo mar dwe ka dwe a karka. Koro dho ofuku mar nyuol en chakre ka nyaka ka kaendi en yor nyodo. Koro ka ema kansa mar dho ofuku mar nyuol chakore. Koro kaka ineno ka en gima ni oko mwanyalo ng'iya kata gi wang'a ka mwane ma to kama tong' wuoke ma kama golo tong' kelo koni. Koro ka e kama kansa mar dho ofuku yudore.
Erokamano ahinya. Chenro en penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo kansa mar dhod nyodo to kwawe kansa no kawuono wawuoyo kuom chanjo. Daktari, kotenore kod kansa mang'eny ma waseneno pachoka, waseyudo ni kansa nyalo mako kamoro amora e del. To onge kansa moro amora mantiere kod chanjo mak mana maa kende. Ang'o ma notimore un kaka lakteche mantiere kod lony? Ang'o momiyo maa e kansa kende mantiere kod chanjo? Erokamano. Maa e kansa ora achiel kuom kansa mwang'eyo gima kele. Wang'eyo gima kele kendo wang'eyo kaka ng'ato nyalo yude. Nikech wang'eyo gima kele, mwang'eyo ni en kudni mane makelo kansa mar dhofuku mar nyuol. Mane momiyo kaluwore gi mana kaka tuoche moko bende kaka TB, tuo mar ang'iew bende wang'eyo gima kelo, kendo lakteche osetimo research nonro moyudo ni kome ng'ato gima chal kama to chanjo ni to kudni ni ok nya yudo ng'ani. To ka kudni ok oyudo mamani, nyiso ni mamani ok bi yudo kansa. Koro emomiyo kansa mar dhofuku ni wang'eyo gima kelo, kendo wang'eyo ni gima kele no inyal geng' ka ng'ato nwang'o chanjo. Inyalo geng'e ka ng'ato nwang'o chanjo. Seche ma oganda waneno chenro ni, ng'ato nyalo penjore ni chanjo ni imiye ng'ata chanjo ni nitiere kidieny kata higni ma onego bed ni ng'ato yude, chanjo ni onego bed ni chiwe dose machal nade, ichiwe kanye, to kata ka ponono ni chiwe kanye, debede ni nengo ne chalo nade, daktari? Erokamano. Chakre higa 2019 sirkal mar Kenya osekelo chanjo ni ma iyudo nono, mana kaka chanjo mar ang'iew, kaka chanjo mar TB, mana kaka ng'ato nyalo dhi e osiptal monwang' chanjo. Onge gima ng'ato chulo ka idhi osiptal mar sirkal mondo mi chanjo mar kansa mar cervix. Mar ariyo, nikech kansa mar cervix mar dhofuku ni mako joma mine, wagombo ni joma mine ema mondo omi chanjo ni. To bende nikech en gir geng'o, to wang'eyo ni kudni ni ng'ato yude ka obed achiel gi ng'ama dichuo kata ng'ama dichuo obed achiel gi ng'ama dhako. Emomiyo wadwaro ni kapok nyathi ochako timo hera gi ng'ato, onwang' chanjo ni mondo kik chieng' moro e higni mabiro go onwang' kansa ni. Koro wang'iyo ni kaber to nyithindo ma ja higni 9 nyaka 15 ema mondo mi chanjo ni. Imiyo gi masani sirkal opuodho en imiyo gi nyadiriyo. Ikuongo imi dichiel kata bang' dweche moko 6 kata higa achiel inwang'o dos machielo. To rawere mosekalo higni 15 bende inyal mi, kata nyaka higni 26 inyal mi. En mana ni nikech kanyo koro samoro nyathi ma jane 15 osechako timo hera, omiyo koro dos mare kaluwore gi dwaro mar sirkal dwa ni miyo gi doses 3. To nikech en gima sirkal chiwo nono, ok ber mondo mi ng'ato riti onwang' doses 3, ber mondo ng'ato yud doses 2 mondo dos achiel no bende okony ng'at machielo. Ilere maber mokalo. En chanjo mar HPV
mabende en kudni makelo kansa mar dhood nyodo. Daktari oleronwa kacha ni en kansa namba 1 manego joma mine. Wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime. Seche mokaw yueyo ni ponono ni diher mondo mitudri kodwa. Namba mar SMS en 23 Inyalo tudori koda Facebook page en Ramogi TV #page laktar. Ma en twak makik bai kata matin. Waduogo bang' thuolo machuok. I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you're arriving here 11, you know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dial *811 *446# to get ring sound as you skiza tune. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wawuoyo kuom chanjo mar HPV kata human papilloma virus ma en virus makelo kansa mar dhood nyodo. Daktari opimonwa kacha ni en chanjo ma imiyo nyithindo e kind higni 9 nyaka 15. Tiende ni ing'iyo nyithindo seche mapok gichako riwore gi joma chuo mondo mi ogeng' kik obi obed kod kansa ni e ndalo manyime mabiro. Daktari, chanjo ni waneno ga chanjo mopogore opogore kaka mar polio, indong' e dhok, wantiere kod chanjo moko ichuoye bata. Ma ichiwo nang'o daktari? Erokamano. Chanjo ni ichuoye bat. Ang'eyo ni kawacho ni ichuoye bat jomoko oluoro sandan. Onyalo paro ni en sandan moro marabora ma nyalo chuo nyaka chogo. Sandan iliwinjo mana lit mathin machalo mana suna mokai. To wach no serumo. Kaka mwanene picha ni? Ichuoye bat kanyendo. Ma en sindan michuoye bat okaw dakika matin mokalo maka ponono ni ng'ato nitiere kod nyathi manyako e kind higni 8 kod higni 15 otema tek mondo mi oyud chanjo ni mar HPV, human papilloma virus. Daktari adwani mondo minyisa ni kidieny mar virus ni. Virus ni otimang'o, ochal nade? Wang'eyo ni okelo kansa mar dhood nyodo. Daher mana ni mondo mi pim na ni type mar virus ni. En virus ma odonjo kokalo kuom joma chuo, otimang'o, ochal nade? Wamule maber kaito wang'e ni to chanjo ni. Mono tich matek. Mokwongo gin
dhoudi mopogore opogore mag human papilloma virus. Mana kaka jo Kenya kaendi wan gi kabinde mopogore opogore. Koro type makelo kansa mar dhofuku mar nyuol sana sana en type mar 16 ga 18. To kabinde gi te joka human papilloma virus kaka jo Kenya gin type karibu 200. Oh. To wasenuang'o ni kelo kansa mar dhofuku mar nyuol ni makelo 7/10 mar kansa mar dhofuku en type mar 16 ga 18. To type moko gi bende nyalo kelo ne ng'ato tabu ma ginyalo kelo en kaka puch ma ng'ato nwang'o kar nyuol mare sana sana ka ng'ama miyo ogamo remo oduoko tekone mar kedo gi tuoche odok piny. Jogo man gi tuoche maduoko teko mar kedo gi tuoche odok piny kaka jogo man gi tuo sukari, jogo man gi tuo mar ayaki nyalo nwang'o gima chalo puch mawuok kar duong' ng'ato nikech wach makamano. Mae kelo gi dhoudi moko mag human papilloma virus. To chanjo bende nitiere moko ma geng'o mago be. Ogeng'o kansa to ogeng'o puch mamako kar nyuol bende. Ng'iso ni en kar bedo no ogeng'o type 2 gi to en ogeng'o 4. Koro gin gik moko mathindo makata mana microscope ma kawaida manitie wan godo osiptende gi ok nyal neno. Idwaro microscope ma special mondo mi inengi. Koro neno gi wang'i kamaendi kata roko mana ngoj tiang' kamara ni ok dinegi. To gima gitimo ema inyalo neno. Awinjo kimulo puch ma bende nyalo bedo kar nyuol, kaeto awinjo bende ka en kidieny mar HPV manyalo kelo puch ma nyalo mako ng'ato kar duong'ni kata kar nyuol. Daktari, gin puch manyalo kelo chandruok nikech wacho kacha ni en bende kele kod human papilloma virus. Gin bende ginyalo kelo chandruok ma chanjo ni dhi konyo mondo mi ogeng'. To ka ponono ni gichope kidieny man chal nade ma ng'ato nyalo wacho ni oyo gini samoro nyalo lokore lokna kansa mar dhod nyodo. Ma bende nyalo timore koso ka en mar puch kamano to en kamano to kongi mul na mana matino ni puch gi bende gikelo chandruok koso. Puch mamako kar nyuol. Seche moko kineno kaka puch obawore kar nyuol. To idoro ng'at man gi chuny mondo ng'i kaka kanyo chalo. Keche nitie ogwal moro gimoro nitie miluongo ni aka gi dholuo cauliflower. En kit alot moro. Kit alot no omiena ka cham cauliflower. Ochalo kaka cauliflower. To nyalo bawore kar nyodo. Ma tabu mokelo en kama mani dhi kain gi kogamo remo odhi nyuol to nyathi ponono okalo kanyendo gigi nyalo dhi e duon nyathi ma puje gi owuok e duon nyathi. Ma kawase nwang'o gi kamano to nyaka watimne ng'ama kamano operation. Koro puje gi to ok lokre kansa. En mana ni kineno kako chalo to gomb ng'iyo diriyo
idwaro ng'ama nigi chuny. Daktari gini seche mana penjo no natemo go picha e pacha na woni en kaka samoro ng'ato nyalo bedo gi puche wang'e kata ng'uta na woni en gimoro achiel ma odhi to dongo e kar dhod nyodo ma ikelo kod human papilloma virus. To ka awera gi mano bende wasebedo kod twagi mopogore kod laktechewa iyudo kacha ni sani koro kansa mar duol bende ikelo kod kidieny moro mar kansa mar duol bende ikelo kod HPV. Iwacho kacha ni joma tindo kata rawere bende koro oloko yore mag timo hera, gidonje yore mag tiyo gi dhok kod gik makamago mamiyo gi transfer a virus ni kowuok kama othothne ong'enye ga to biro nyaka e duol ka. Chanjo ni ma wawuoye ni mar HPV ni bende onyalo geng'o mag duol gi ma bende nyalo wacho ni kelo kod kudni ni koso. Erokamano. Chanjo ni nyalo geng'o kansa mar duol mawuok kuom HPV ma rawere matindo o kata rawere matindo joma timo mahera katiyo gi dhoge nyalo yudo kansa ne mar duol ni to ka ginwang'o chanjo ni to chanjo ni nyalo geng'o negi kansa ne mar duol. Kwanda malo kata percentage mar jogo ma ok yud kansa kotenore kod chanjo ni kwanda malo chal nade kose na 100% effective mate kata ni ng'ato semi chanjo ni to wan gadiera ni obed mar duol mikelo kod HPV obed mar dhod nyodo obed puch mani wacho ka koro ok nyal make ma de bede ni en ticket ni koro iseyudo free pass. Awoyo. Inyalo bedo ni nwang'o chanjo to kaka gimoro amora molos gi lwet dhano moko tie manyalo pusore nyalo gwenyore. Omiyo kata bed ni ng'ato osemi chanjo mar HPV mano kofulo ni en koro miye ticket ko be nong'o kansa mare kar dhod nyuol kata mar duol en mana ni oduoko chien. To kipenjo atamalo marom nade mokwongo daher mar lero ne oganda mawinjo ni chanjo mare kansa mar dho ofuku ni en chanjo ma pok wamiye ji e ndalo mang'eny. Aparo ni en higa mar 2006 ochak miyo ji chanjo ni to e Kenya ka ten higa mar 2019. Omiyo pok wabedo gi ujusi mamalo mar ng'eyo ni to bang' higni adi kata ka kikawina higa mar 2016 nyaka sani pok wabedo gi ujusi mar ng'eyo ni to ji adi kuom mane omi chanjo gi ma ok be yudo. To kaluwore gi nonro manotim to ne ginwang'o ni ogeng'o. Ting'eyo kaka pile iwacho ni nyaka kata itedo ibila to joma dhi miyi ticket to joma ni e mesa. Omiyo pok wabedo gi juisi mang'eyo ni to obro geng'o e kiwango marom nade. Lakini kaluwore gi nonro manotim noyudo ni kiwango ni malo. Namba mar SMS na 23600 or penjo duto tema inyalo bedo godo kotenore kod chanjo mar HPV. Wantiere kod daktari e studio oikore kendo en tayari mar duoko penjo gi ma inyalo bedo godo nikech penjo en ng'eyo. Ok inyal ng'eyo ka ok ipenjo. Daktari kapok adhi penjo na machielo, picha ni dwani mondo mi wapuonjre godo ang'o? Picha ni nyiso miyo mosenong'o kansa mar dho ofuku mar nyuol. Kaka ineno kama biro maratong' ni maendi e kaka ochal ma pile lakini kama biro maratong' ni gi koni oseyudo kansa mano koro thiedho dwaro pesa mang'eny to bende kumitimi thiedho gie okolanre e kaluo kocha
inongo gi mana e boma koni. Koro no kaito bende nikech oselandore. Mondo thiedhe morum bende bedo matek. Morum ma ng'ato dag higni moko 20 gi wiye bedo matek. Magi machenro ma kawuono nyiso wa daktari ni inyalo geng' kod chanjo ma wawuoye, chanjo ma bende chiwo doses 2 to bende chiwe ne nyithindo manyiri e kind higni 8 kod higni 15. Wantiere ga kod joma mine ma samoro ok riwre gi joma choko tenore kod din kata kotenore kod tich magitiyo kaka jo sister, anyalo luongo gi kamano. Koro gin bende inyalo migi chanjo ni tok higni moko nikech iwacho ni riwruok ni emitemo geng' mondo mi iyud chanjo ni kapok ichako riwori gi joma chuo koso. Kisebedo miyo maduong' to nok yude kitin to pok iriwori, inyalo mi chanjo koso. Ng'at mariwore gi ng'ama dichuo ong'eyo kendo wuon gi Nyasaye. Kata ok wanyal wacho ni kata rogo gudu machal nade. Dikeche ng'ata nekech ok ing'eyo kata bed ja sister. In mabiro go keche moko bende weyo tich mar bedo sister. To kaka wan lakteche mamine kwa nyawuo matut ahinya. Kik wawuo matut. Lakini kaber to ng'ata keche ngima mabiro to ng'ato kong'eyo. Koro kaber tigeng' gi sani mondo mi ka chik moro ngima mabiro chande idonje ka ibe kata sisterhood. To nongo ka in bende iseka okinga. Okwabiwoyi mang'eny kaka iwachone daktari to gi kanyo no wakawo yweyo mondo mi kwaduogo to wami johera mar chenro ni thuolo mondo mi gigo simu gi penjo duto te magi nyalo bedo godo. Kik idhi mabor, kik isudi, wayude weche manyien e yo machuok. Ka waduogo iyudo thuolo mar go simu mondo mi penj laktar mane nyig chenro, omiyo kik ibed kodi mabor kata matin. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000. And Bali 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Honana ni hero wer mar Yesu Wololo. Akwayi kuom ng'wono mar Kristo. Bonyesa *812*784#. Parni yani Ramogi TV en od jower duto tetete. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo, wange gi nyaka Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyogi. bedi eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi ng'at mabo kendo Pragia, ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma okineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Od bura mar Senate opuodho paro mar chik mageto loko chike matayo kaka iyiero commissioners mag IEBC.
Nonro yango ni mana kwan mine manok e Kenya manigi lowo moluongo nying-gi. Yeso kangeso chakre sade kokinyi en seche mag Oyangore ni Ramogi TV en achiel kuom television ma nyithindo mathoth thoro neno e chenro mag nyithindo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. SMS en 23600. Nyalo yudo thuolo be mondo mi igo simu mondo mi penj laktar kendo daktari oikore mar lero ni duto teko tenre kod ber chanjo mar HPV ma en human papilloma virus. Okelo tuo kata chandruok mar kansa mar dhood nyodo kidienje mopogore opogore. Winjo ni kansa gi ng'eny mokalo. To bende wantiere kod mar duol ma bende chanjo ni nyalo geng'o. Daktari, seche ma omi ng'ato chanjo ni mar HPV, omi nyathi chanjo, nyathi manyako chanjo ni, daher mondo mi ipimnwa ni obedo effective kata tekone chako mako bang' thuolo marom nade. Nikech gi piny ma wadake ni wayudo ka nyithindo ma nyirigi gichako chapni kapod gitindo. Samoro nitie higni 15 ni tero miye chanjo kawuono kiny. Koso sasa mosemiye chanjo no to tekono donja e dende to rite. Erokamano. Kosemiye chanjo ni to ochako tich. Sechego? Ok sechego. Okawo muda matin mana kaka kaka gimoro. Daktari kapok wadhi mabor inyalo yiena kawo simu? Ka? Inyalo yiena kawo simu? Kawo. Halo, penj laktar? Yes, Nyaji. Machiegni penj laktar? Matthew. Machiegni wawinji penj laktar? Apenjo ni wacho ni ako poko ng'ama dichuo oni beni icha. Apenjo ni ong'adore. Ok wawinje maber ahinya. Yie mondo mi igonwa simu kendo kiyie mondo mi daktari owinji maber. Wadhi nyime daktari kiyie. Ni penjo? Ne wang'iyo kaka chanjo chako tiyo e del. Ochako tich e del, lakini nyaka onwang' muda matin eka koko ochak tich. To bende nyaka oyud booster eka oti maber. To bende waneno waseyudo ni kata dos achiel en mana ni pok sirkal mar Kenya opwodho kata lakteche mathiedho ji opwodho ni dos achiel oromo. Lakini nyaka imiye muda moromo eka ng'at oger teko mar kedo gi HPV ni. To ok imiye kawuono to kiny ochako tich kiny. Nyaka imiye muda marach eka dendi oger gik ma tieko virus ni. Daktari, daher mondo mi pimnwa ponono ni omiye nyathi manyako kata miyo mosebedo sexually active. Onge gimo nyalo timo e dend ng'ama miyo ni kata matin koso? Erokamano. Onge gima chanjo wamake kanyo wakawe simb Nicholas. Nicholas, penj laktar. Halo? Yes, iwuoyo gi Nicholas Opio. Machiegni Nicholas. Apenjo ni ya. Osiptal moro maduong' nokelo wach mar chanjo nyithindo e skul kuma nyara some. Kata nochanj gi dichiel. Koro chenjo mar ariyo mane onego bed ni itimo negi nosekalo makoro it is 2 months. Koro mano nyalo kelo sida mane? Erokamano Nicholas. Daktari. Erokamano Nicholas. Kane omiye chanjo mokwongo, chanjo mar ariyo onego mi ng'ato e bang' dweche 6 nyaka higa 1. Omiyo kane osemiye to osekawo dweche 3 kende. Mano nyiso ni pok oromo sa monego miye e chanjo mar ariyo. Omiyo mano ok kel tabu mora mora. To bende kaka Nicholas samoro nyathi ok odok e skundno mana ranyisi to sa oseromo dweche 6 higa 1 kaka iwacho ni ochopo onyalo yudo dose kata booster ni kanye? Erokamano. Bora ni
isenyis in gi kad manyiso ni nosemi chanjo. To mi chanjo kata e skul, o mi chanjo kata e osiptal, to iwuok kama nomiye chanjo ni. Kidhi kamoro amora, tinyalo nyiso jogo ni an osemiya chanjo mokwongo, koro adwaro mar ariyo. Osiptal moro amora mar sirikal oyieni mar miyi chanjo mar ariyo kano osemiyi chanjo mokwongo e osiptal moro amora. Daktari wawuoyo kuom chanjo. Aneno ka wantiere kod picha moro ka manyiso kaka chanjo ni chalo, mondo mi oganda wa one chanjo ma wawuoye, chanjo mar HPV, mabende chanjo mageng'o kansa mar dhod nyodo kod kidienje mamoko mag kansa, kaka ni wachonwa kacha mag duol kod mamoko. Enena kama kaka wanene picha ni. Enena kama onge gimoro malich kuom chanjo ni. Onge gima lich, to gimotimo to lich. Lakini gimogeng'o to lich. Kineno jotuo man gi kansa mar dho ofukuni, gima tin ni geng'o lich mokalo. Omiyo daher mondo oganda wa duto te man gi nyithindo manyiri, man gi majohigni 9 nyaka 15, mana kaka ne wamiyogi chanjo mar ang'iew kata chanjo mar TB. Nyithindo gi wateruru e osiptal mondo yud chanjo ni, mondo wageng' midhiero ma nyithindo nyalo yudo e ndalo mabiro. Nikech ne wawinjo ni en namba 1 kidieny mar kansa manego joma mino. Wantiere kod kiambe simu. Halo, penj laktar. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Yes, Maki amba mane wuoyo. Machiegni. Yes, ka Mombasa. Awacho niya. Ka human papilloma virus oa kuom joma chuo. Ang' mamonogi kaka gin laktere, gichanjo mana joma chuo, to ki gichanjo joma mine. Debede ni joma chuo ema kelo chandruogni ne joma mine. Kiamba penjo ni tika gini wuok kuom joma chuo. Uchandoru gi joma mine nikech ang'o to ng'e kuma gini yae. Erokamano. Kata joma chuo inyalo mi chanjo ni. Mak mana imiyo ng'ama dichuo ni chanjo, igeng'o ma, to ng'at cha ok onwang'o chanjo to rewre gi nyathini, ng'ama dhi nwang'o tuo. Onengo igeng' kama tuo ni donje moloyo kamoae. Nikech kamoae kuonde modhi ae, rode monyalo donjo godo ka ng'eny moko de geng' duto te seche moko. Keche kipimo higa mar 2020 nyithindo 33 kuom 100 nosenwang'o chanjo gi mokwongo. Manyiso ni nyithindo 33 kuom 100 osenwang'o geng' mar wamake kuom 33 kuom 100 ka wisimb Jacob. Jacob, penj laktar. Halo. Halo, apenjo kaman Jacob Udong. Machiegni Jacob. Apenjo ni to puch mayo wacho ni nyalo bedo kar nyodo. Be obedo kar nyodo mag jony machuo. Jacob onyalo penjo no nikech ng'eni wach ni ambe kuma bede ni no chanda. Ni bende onyalo mako joma chuo bende kata doko ni ma ok en twak ma wan godo tinyalo duoko Jacob. Kato bende dahere mondo mi arwake joma mine bende ma bende ema kansa ni thoro hinyo, joma tiere kod nyithindo manyiri bende mi ogole pachgi apenjo moro amora mondo mi daktari oduoke, nikech wadwa ni wakonye nyithindo manyiri gi ndalo mabiro. Miyo kik ibed maluor kata matin, tudri kodwa. Genital warts. Erokamano. Bende omako joma chuo. Omako joma chuo. Onyalo mako duong' ng'ato. Onyalo mako kamora amora kuom ng'ama dichuo. Morere gi kama puchni nitie. Obed duong'ni, obed dhogi, kata obed kamora amora. Kata kaka tinde bende satana donje piny ma
joma chuo timo hera gi joma chuo. Onyalo mako kata mako kama ng'ato dhi go oko. Omiyo en adier onyalo mako kamoro amora, obed dhogi, obed duong'ni, obed kama idhi go oko, kamoro amora ma ibedo ma pien ng'ama nigi pujni orerego. Apani wabed kod chenro machielo mar genital warts kapo nono ni producer wabo yie papecho wako nyalo yie mondo mi nikech aneno ka pinyo ng'eny kotenore kod wachni. Daktari ne wantiere kar kani wayudo nyithindo manyiri 33%. Molero niya, kigeng'o ka wang'eyo ni higa mar 2020 nyithindo 33% nosenwang'o chanjo ni. Koro kiwuondori ni gin joma chuo 33 kuom 100 onwang'o chanjo ni, nyiri igeng'o negi tuo ni, nyiri adi? Onge kata achiel. Omiyo wang'iyo kama tuo ni dhi kele chandruok moingo kuma oaye. Wantiere ga kod weche maliekore kata rumors, weche ma ringe kor pap ka wawacho ga ni ituoro ma wayudo ni thoth jonyuol okienegi mondo okiene nyithindgi mondo mi omi chanjo ni. Ka ntiere jomoko mawacho kacha ni chanjo ni ntiere kaka biro miyo nyithindo gi samoro rochore ndalo manyime, samoro ko bi konyore ko bi nyuol kod gik makamago. Dinyis jonyuol gi nang'o nikech chanjo gi chiwe skul to samoro jonyuol tamore ga nikech idwaro ga consent mar jonyuol. Jonyuol thoro tamore ga ni nyathina to wiura weya, nyathina to wiura weya. Ote mane ma dichiu ne jonyuol machal kod ma? Erokamano. To kapok idwoko yiena mondo mi akaw simu. Halo, penj laktar? Hello, an Beatrice. Machiegni penj laktar? Apenjo niya. Wawinji penj laktar? An gi nyathi ma ja 16 to gi ja 20 years. Be ginyalo yudo chanjo no? Asto, ka joma chuo ema chiwe, to joma chuo go be kansa no mako koso chiwe to joma erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Chanjo ni inyalo mi kata ng'ama nigi 26 mak mana ng'ama osekalo higni 15 nyaka 26 biro dwaro doses 3 mok doses 2 ma sirikal sani chiwo nono. Omiyo nyithindogo nyalo nwang'o chanjo ni mak mana kaber kaluwore gi nonro mane osetim e pinje maoko kata ba jo pinje maoko osepuodho nyaka ginwang' doses 3. Pinje mar ariyo ne weche mag joma chuo kod papilloma virus. Ne jawinjo moro sipenje ni joma chuo ema ka giruore gi nyithindo manyiri kata joma mine to ginyalo tero kata lando kute mag HPV ma bende kelo kansa ni. Embe no penjo man to koro joma chuo gi bende nyalo migi chanjo ni, kae to bende winjo ko mulo kacha ni to bende tuo ni mako gi ato mana kaka wacho ni en kar dhod nyodo mondo mi wakony sa joma chuo onge gi kar dhod nyodo ma kansa ni dang' maki. Emomiyo koro tuo ni kata kansa mar dhod nyodo ni ok mak joma chuo. Weler kanyo maber. Kansa ni nyalo mako kata joma nyalo mako joma chuo. Mar kar dhod nyodo HPV. HPV nyalo kelo kansa mar duong' ng'ato. Mak mana joma chuo mana kaka thoth mine manong'o HPV ni gikedo gi HPV ni magitieki mathin kabisa ema nwang'o kansa ni. To onyalo kelo kansa mar duong' ng'ato. En mana ni dendgi thoro kedo kode mamatin ema yudo mobed kansa minyalo wach ni to gin bende giyude. Ma en chenro mok adwaga no bai kata matin jahera mar penj laktar. Na ok ing'eyo weche mag puch mamako kar duong' joma mine nyaka joma chuo iwinjo kowuok kuom daktari marwa. Daktari thuolo ema dang' mawa wang'wa to kinyalo yie na chieng' moro aluongi kendo wagoye mbaka e chenro mar penj laktar
Wach mogik minyalo weyo wagodo chenro ma kawuono nyalo wachonwa nang'o? Weche adek. Mokwongo, wang'eyo kaka HPV ji yudo. Omiyo walok pachwa mondo kik wabed ni watemo atima hera aoyaye manyalo miyo wayud HPV. Mar ariyo, ka wan gi nyithindo manyiri, watergi mondo ginwang' chanjo. To jogo ma nitiere keny, kata jogo mosekalo gi 26, gin bende mondo kik giyud kansa mar dhofuku mar nyuol. Onego gidhi pim mondo wane wajuk gini kapok ochakore, kapok olokore kansa. Nikech kojuke kapok olokore kansa, to nitie kaka inyalo thiedhe ma ng'ato changi, to bende thiedhno en pesa mayot, to bende gimithiedhi tidok ot. Omiyo kese kalo gi 26 moko nyalo ng'o chanjo ni, ber mondo mi ng'ama mine odhi pim mondo pime ka dipo nono nong'o HPV ni kapo e kinde mokalo, mondo ong'uk kansa ni kapok olokore kansa mondo thiedhe. Erokamano daktari. Namba 1 ni wacho ni gik moko adek. Namba 1, jowe timo weche magera aoyaye no kang'eyo ni imanisha ang'o, kata kamano ka ng'ato dwa yudi inyalo yudi kanye. Mama Lucy sana okabet kama Mama Lucy pile ka pile. Sana apuonjo to ka ok apuonji to an go office 5th Avenue office suits kanye mabede eseche kosa romo saboro nyaka saa 12 mar odhiambo. Nyalo miyo namba simu koso wabia wa Google. Penj laktar kokalo Ramogi TV omiyo weche adek motegno. To wach madaher mondo miya wei godo kapono ni in janyuol, intiere kod nyathi mantiere bo higni 15, tem matek mondo oyud chanjo ni. To neni oyudo chanjo doses 2. Tok dweche 6 kata higa 1 kik kal. Tem matek mondo mi wayud kaka wanyalo geng'o ngimagi kendo warit ngimagi e ndalo mabiro. Nyaka kendo odiechieng' machielo kwa bokelo ni chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV, kama wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. Ne ji duto te ma ochano chenro ni moketo kare erouru kamano. Ne in jahera mar chenro ni, kete mana ka mondo mi wamed puonjore, wamed golo dok e itwa, emomiyo wantiere ka. Oriti masani.